Yani gigo ma ok med ndhadhu e CV mari kata oboke mari mar kwayo tich. Indik gi machuok koso kik indik gi chuth. Nikech nitie tije moko ma ibiro koni kacha ni idwaro higni 6 mag experience kata lony mari kinde misekawo kitimo tije machalo kama. Ng'ato nyalo wacho ni ka tijni ok ochiegni gi tich mar bedo medusa mar puonjni, akete oko koso akete mana kacha okwane kaka higni masebedo ka tiyo. Ng'ato wacho samoro asebedo ka atiyo e county kaka jayuecho. To koro ayudo tich kaka secretary, amanyo tij secretary kata karan. Koro mano tich machielo masebedo katimo kata mar loso laro ni kik andike kata asetime kuom higni 4. Tada adwaro tich machielo mantiere kar ka. Okete ondike matin kosore mare mandike chuth. Ndalo michako menyo cha to ber kiketo gik misetimo mondo miyo ji ong'e ni itimo ga gimoro, ok ibet ga beta. To kaka imedo tiyo tichako duoko piny gik mane timo chon ka. Ichako duoko gi piny mondo mi kata king'ni ko CV page 4 tinonka ka gimitimo sani en kore nus CV, en nus page. Gima ne timo 1972 en kore mana line achiel. Tae mos ichako gologi. Koro kaka imedo sude ngas mar tiji, kaka imedo diyo gi mathindo, to samoro ichako gologi kok gipimore gi gimi dwani mondo ng'eyigo. Kidwani mondo ng'eyi kaka jalendo, to ni jago opira, ni school captain. Koro gigo ichako golo kaka imedo sudo, kaka imedo ng'eyi kaka jalendo mong'ith. Erokamano. Kuom gigo monego bed ni medo gi moko onego bed ni keto. E rang'iny mar somo. Ng'ato wacho ni kose somo mosechopo PhD, ok one tiende mar keto primary mare kama nosome, kata secondary kama nokete, kata kochopo e masters kata degree kama onego bed ni gintiere. Ochan gi duto kar kanyo to testi mamoko ma pod notimo kaka professional certificates moko mantiere. Ndie space monyalo keto gi kolero kaka nosomo gi, kaka noyudo gi, koso mana kinde manotimo gi. Ndalo michako kin rawera mo eko atieko school, mo atieko university kata mana secondary school. Ber kinyiso ranyisi mar ni school ni chidhi. To kaka imedo sudo, kaka imedo golo rang'iny mapiny gi mag skundi. Ok onego bed ni kidwa ndiko tich mwamanye ja degree. Ano kadwa ng'e nursery school mane dhi. Ang'e ni mondo mi ibed gi degree primary school nyaka bed ne dhi. Koro gik galage chako golo. Kaka imedo sudo malo, kaka imedo golo mathindo gi mag nursery, primary, secondary. Lakini kosekalo secondary kadhi malo to onego bed ni mago betie e CV mari. Certificates gi courses mitimo lure gi tich mimanyo. Nitie tije moko manoko badho. To nitie tije mago badho. Koro nyaka bed ni seche mindiko gigi e CV mari nyaka understand ni to CV nani dwa rom nade, dwa bedo marom nade. Nikech ok idwa pongo, kech nyalo bedo ni timo courses gi workshops moromo pages 2. To king'eyo ni dwa bedo e ngas machalo kama, or mondo ng'eyi e rang'iny machalo kama, chak ng'iyo courses gi workshops mane timo gi, tichako duoko gi piny mondo iwe mana ma relevant gi. Oriwo mopimore gi kumidwa dhiye. Koro ichako golo gi mos kalure kaka isudo mondo mi rameny mar ng'ato menyo kaka ichalo mbele kanyo. Erokamano ahinya.